Koromo gi Kenya medo dwaro mar teko stima kin kwan megawatts 100 nyaka 120 kalure kod medruok mar kembe kod kaka stima tiyo e boma kod udi manie mier. Mondo ma ochop kare, piny owacho chako manyo yore mag medo yudo kendo keyo teko stima kokalo e teko masinde mag teko mongirore e lai mag stima ma dhi sudo dwaro mar teko kod kwan mag megawatts 63 kochopo higa manyien. Magi timore bang' jatend migawo mar teko Piyo Ndai yawo ayanga gedo mar kar dak teko ma Olkaria geothermal power kod kwan machopo megawatts 80.3 mimede teko mikeyo e Kenya. The more we have geothermal coming in terms of energy planning, that is very, very important, because we do not want to relax and get to a point where our demand outstrips our power supply, our generation capacity. So therefore, we must always ensure that we are ahead of time, and that is why we are here, and that is why we have the least cost power development plan that speaks towards ensuring that we balance the generation and the demand. And so therefore, there are many other power plants that are going to come. We'll soon be calling you because of Olkaria 6 and Olkaria 7. Those are also planned. We are also working on Susua geothermal field with the